Nyakora mo kamera maintiere arwakini machiegni weche manyien mag migago kama bedo ekonu weche mopogore ka chenro mag iko Pope Francis ochakore. Basilika Karavati Kano liango ni biro ike chingeso mar jumani. Bedo ekonu lipode mopogore kotenore koda telo mar Pope Francis mabende samoro noneni ok oluwore koda papa mamoko manosetiyo e kom mabende no betie nyakanye owito ngimane okinyi mar odiochieng' manyoro chieng' wuok tich. Ka kamanya koramo gi bende koth mamedo chue pacho kam medo ketho mwandu kendo ka ngima oganda mopogore kama biro kelo report mantiere e gweng' kare county ma Nairobi ka gweng' ma Mathare mabende koro koth nyo nego miyo moro kachiel koda nyithinde mokwongo thondweche. Vatican oyango ni Papa Francis ibiro ket ringre mare St. Peter's Basilica chieng' tich adek motelo ne iko mare mabiro timore ngeso giko jumani. Miyo gi nyithinde ariyo owito ngimagi otieno manyoro e kar dak ma Mradi ei Mathare tok kidi lware odgi. Familia moro Nakuru seyo jochiw thieth e kar thieth maduong' ma Nakuru tok nyargi wito ngimane e kinde manodhi konyore. Machiegni nyakora mogi namba mar ote machuo kenari adeka uchiel nono bende yudwa kanye mbui mag oganda wadura achiel kachiel mbui mar Facebook achiel kachiel bende yudwa kanye mbui mar YouTube yudwa mbui mar X mbui mar TikTok achiel kod mbui mar Instagram nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni nyasi mar ik mar Pope Francis biro timore e liare mar St. Peter's Basilica chieng' ngeso. Motelo ne mae jopiny biro neno ringre mare ma ibiro keti kanyo chakre tich adek mar jumani. Misa mar ik no ibiro tele kod jatend Cardinals Giovanni Battista katok mano to ringre idhi iki St. Mary's Major. Papa Francesco, rendiamo grazie. Mosenindo Papa Francis obedo papa mokwongo ma okelo lokruoge mag paro ma okelo picha manyien mar din kopere. Papa ni chakre okaw tele higa mar 2013 oyango kendo rango johera mag chwech achiel gi wang' mamuol kendo higa no ne ochiwo thuolo ne jodolo masiro paro mar hera kit chwech achiel ka gwedho johera mag kit chwech achiel bende ne orwako. Kaka Judith Omondi lero ne en gi paro mar yawo dhoot ne jodolo mamine kachiel gi kelo kwe pinje mag Islam e kind mamoko. En tho makamoro nyalo kelo lokruok ewi paro moko ma Papa Francis ne obiro go e din mar kopere, paro ma opogore kod mag jodolo mane otelone. Papa Francis iparo gi golo ng'eto kachiel gi chung' ma otegno ahinya to e weche mapok ne orwako ahinya kod jokanyo mag din kopere. E higa mar 2013 bang' donjo e apisi kaka papa, Francis ne ochiwo thuolo mar bedo mar jodolo ma iye kod paro mar hera e kind chwech achiel, ma en paro ma opogore gi papa mane otelone. Bende higa mar 2020 Papa Francis ne opuodho okang' mar chik mar rito ratiro mar johera manie kit chwech achiel e kanisa, ma ne oloko kaka kanisa osebedo ka ng'iyo ji abilagi. E higa mar 2023 tok ng'eto no, Papa Francis ne oyango ni kanisa biro gwedho kenye kit johera manie kit chwech achiel. I think Pope Francis really wanted to have conversations about the future of the church. He hosted several what are called synods in Rome, big gatherings of bishops and other Catholic leaders, often telling them to keep no topic off the table. He allowed those discussions to include controversial items such as ordaining women to the diaconate in the Catholic Church or better ministry to LGBTQ members, things that before Pope Francis were things you could not talk about in the global Catholic Church. E higa mar 2016, Papa Francis ne oyango ni kanisa biro yawo dhot ne ji manie keny to were mondo mi ochak sudo ka giyudo komnio matakatifu. Mae ne ondiki e ote mar Amoris Laetitia e higa mar 2016 kendo mae ne one kaka yorno mar golo kendo ketho ohinga ma osebedo e kinde ma okalo. Mopogore gi papa mamoko, Papa Francis ne ojiwo telo mar joma mine ahinya to e log tich ma Vatican
kane ochiwo paro mar bedo gi jodikon mamine, paro manyaka sani pok ne olosie moromo. Francis really changed the church in a number of ways. I mean, he's changed the whole style of being a pope. He changed the priorities of the church in terms of its pastoral practice and its public policy. He opened up the church for more conversation and debate and discussion. These are all dramatic ways that he changed the church from what it was earlier. Higa mar 2018 bende, Papa Francis ne oluoko tiend mabuse e jela kama ne oting'o mine kod josalam, gino mana pok otim kod papa mamoko. Francis ne ojiwo paro mar achiel mar oganda, kendo rito ratiro, mae ne onenore ka ne omanyo kwe pinje jo-Arabu, josalam, jo-Yahudi kata Jews. Tumemwona Sudan, tumemwona nchi ambazo ni zinapigana majuzi hapa juzi. Nia yake kwa watu wa Gaza na watu wa Ukraine kwamba vita visitishwe, waache vita. Nia yake ya kuwa watu wawe na uwiano katika sehemu kadha wa kadha. Aliwaalika hata hao wakuu wa serikali ya Sudan kule Roma. Wakakaa nao siku nzima, wakasali. Moko kuom paro kaka tend joma mine, mapok ne oketi e tim, oketi rameny ka bende mabiro kawo kar Papa Francis biro siro mondo dhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore weche mag chenro mag ik mag Papa en ni ringre ng'at achiel e kind ariyo mane imanyo dag minyage kar dak ma Bamburi oyudi okinyi ma kawuono. Ringre dichuo ma jahigni 54 ne oyudo otieno ma piny orugodo kawuono. Apisas ma kaunti ma konyo e menyo kata kamano wacho ni ochunogi mar loro chenro mar manyo ringre kanyo tok kunyo maloyo fut 120 ka giwacho ni onge ringre machielo kanyo. So tumeweka askari hapa ya polisi na askari ya tukisaidiana pia na enforcement team ya county kuhakikisha kwamba hakuna mwingine anakuja hapa kuhatarisha maisha wengine, kwa sababu hata sasa tumeona mchanga imeenda kidogo chini. So tungeomba watu wasikuje wengi hapa. Tunajua hapa Kisauni kuna watu wengi. Jari ochwargi magina kamoko yudo hinyruok e kinde rakruok mag jonjore gwenge mag Lamberer e apaya ma Marigat Loruk. Jok moyudo hinyruok ne dhi e chiro ma Nginyang kendo kanyo ema ne omonjgie kendo kweth njore moko mosebedo kamanyo ji e yor ang'enge e apayano. Jonjorego ne opimo geche mane okowo ji mane dhi e chiro kendo monjogi kata doko ni ne ikowogi kod obila. Dereba achiel oringo bang' neno ka nyamburko mane ni e mbelene ne omonji kendo jonjore mane luoro risasi kuom gechego kendo nego derep garino kanyo gi kanyo. May intensify patrols along that highway na leo wale hiyo mashambulishi ambayo ilifanyika asubuhi, ni bahati kwamba askari wetu walikuwa kwa hiyo msafara, kwa sababu you can imagine kama hangekuwa na askari nini ingetokea. Kuanzia leo tutakuwa tunaongeza patrol katika hiyo barabara. Magari yataweza kupewa escort yale ambaye tunaona kama inaweza kuwa target, lakini generally imarisha usalama katika hiyo barabara. Hii risasi, hii bunduki alishuti akuwa mbele yangu, lakini mimi sikusimama. Sasa wakati nilipokosa kusimama nilikuwa kwa speed, nikaenda nikapita, ndiye aliweza kupiga hii risasi ambayo ilipiga Pandei na ndiye imeua huyo ambaye tulikuwa naye. Naomba serikali ingilie tu kati, wakutanishe jamii ama waite wenye wanahusika kama upelelezi itafanyika. Upelelezi ifanyike ipate kujulikana ni watu gani ambao wamekuja kushambulia wafanye biashara wetu. Tendarita e sub-county Marongo oreso jotuo maromo 57 ma osebedo kamanyo changa e kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah mayudore sub-county Marongo. Mayo biro bang' ji ariyo wito ngimagi e kinde ma gimanyo changa e kanisani e kinde mar juma achiel mokalo.
Kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah, Moidore, e sub-county Marongo, ok en wende it kata wang'o oganda mathoth, kaluwore kod gigo mosebedo katimre kanisani e kinde mar dwe achiel mokalo. E kinde manono dhi nyime ka otende kod ik mar obila ma GSU, mane oike kanisani, tarik 28 Novemba mar higani, hik ma bende moko familia mag obilani osekwedo kendo saringe doho kamanyo ratiro. Tenda rite kwe ne omonjo kanisani otieno manyoro kendo reso jotuo maromo 57 ma osebedo ka odak kanisani kamanyo chang. And we have managed to rescue 57 persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi. Taka kwenda hospitali wakasema imani yao inatosha, na kama ni kifo Mungu amejua hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni. Sasa mnataka sisi tulazimisha mtu, lakini amejua imani yake na ameshika imani yake. Tiendo mares jotuo ne mane otele kod Commissioner Marongo George Matundura obiro mana bang' seche machuok bang' lipot mogol kod tenda rite kwe yango ne ji ariyo ne owito ngimagi e kanisano e kinde mane gimanyo chang e yor lamo. No, kweli ningesema kwamba kuna watu wawili ambao wamepoteza maisha, lakini chanzo cha kupoteza maisha hatuwezi kusema sahihi because there will be postmortem. Okang' mar jotuo gi ne obiro mana bang' seche machuok bang' familia moro mawuok e kaunti ma Nyamira ne omonjo kanisano ka gidwaro mondo migi ringre mar wuodgi mane owito ngimane e kanisano. Ne ochuno obila Marongo mondo donjre wachni kendo ne kawo ringreni ma otero e kar kano ringre. Familiani manowito wuodgi ma en kaka Odoyo Karagabano ne opogore paro kama koro nego ike e wuodgi ne. They wanted to bury the brother before we reached there, but fortunately we are just near. They was laid in a particular room, in a certain room there. And when we actually pleaded with them so that we can take the brother to the morgue, they refused, saying that according to the church norms, it cannot be possible. Okunego bedni timone gimora more dende kaka ne gigole kaecha e kaka giduoke ka onge gimora mora ma gitime dende no ere giduoke gi dende te mane Nyasaye ochwego. Nyathi jalni manowito ngimane ma en kaka Josinta Chieng wabendo osebedo ka odak e kanisani chakre tinne to ne oramo ne dwaro mar wuongi en ni mondo oike kanisani. No nyisa ni kaponi jogo biro ka koro konyal wuoyo tanyisgi ni nitiere will moseloso ma bro direct wa kaka onego bedni watimo to gi ana wuon anyisogi but will na onge gode lweta ni pod ne nigi advocate mar kanisa mane nigi will no ero pio nono gi wuok gidhi gi omo polise mokawo ringre babawa against dwacha kane ukayie be ok ne gi contacta koro gibiro gi force ka gima mano en koro watgi ahinya moloyo an nyathine man gi lit nyiri. Kada beni moko moganda osebedo ka koro seyo kanisani mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah kalwe kod gigo mosetimre kanisani ten kanisani kata kamano wacho ni gigi duto magitimo koro gitimo ka oluwore kod chik. Tai tunauliza kwa sababu wanasema sisi ndio wabaya na sisi tuko hapa kwa sababu ya Mungu na tunafuata tu sheria ya Mungu na hata ya serikali pia tunafuata. Auanga tuvunji na kitu ikitendeka lazima turipoti kwa serikali. Na kwa nini nyinyi ama watu wa nje ama serikali hawawezi angalia ni nini inafanyika katika hekalu? Yes, Marongo adwani mondo ginyiswa nini tigi makanisa miyogi momika waskari nyocho hii adwani sosipidi ne wasemi yogi 4 days wadongi 2 days kaponi askecho kunyazi kolo jomuzi ikachate. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weche mag kanisa samoro tek pokweyo kata ne shakaola weche mag kanisa pod medo kaluorore. Wadhi nyime kama piny Kenya kanyakla gi pinje mag jo-Arabu odiochieng' ma kawuono ochako ayanga chenro mar tiego jokanyo mawuok e riwruoge mopogore opogore mag jotend arita ma pachoka kotenore gi kaka ginyalo kedo gi weche mag monj kod maundu. E kinde mane otwak e jofwambo kinde machuok bang'e yawo ayanga tiegruok ma kamano e boma ma Nairobi, jatend migawo mar jolweny pachoka Seipan Tuya oyango ni sirikal biro dhi nyime gi timo tiegruok ma kamago kaka yo achiel mar kedo gi monj ma kinde ka kinde pachoka kod pinje maoko. Tuya bende no ywago rem ma osebede lwenje kedo gi timbe mag maundu kod monj e pachoka. Secretary General of the Islamic Military Representative of regional and international organizations. The IMCTC initiative and declare the counter-terrorism
financing training officially open. As a country, we are committed to anti-terrorism efforts, and the coming together of 42 countries in the IMCTC coalition demonstrates the fact that the fight against terrorism cannot be won by one particular country. It has to be a joint effort, and beyond the regional and global levels, even within the country, we have deliberately taken a whole-of-government approach to anti-terrorism measures and strategies. And this training today focuses on a very critical aspect of the fight against terrorism, and this is curtailing and strangling the lifeline of terrorism networks. Yakono ikanyo doni wakao yueyo chenro mar migago aneno ka oteo molo kanye Facebook mar Sinyar County wachono njo mabera ya nyaka intire Kariobangi ero kamano Felix kawuok Mathare North wagoyo ne familia moro mane kidi moro ne oluware odgi otieno manyoro mowito ngimagi miyo kod nyithinde ariyo litaenya. Michael Obonyo wacho ni oneno Ramogi TV eyo makare ka entiere e boma ma Kisumu. Ero kamano kuom kete e Ramogi TV wadani mondo mi wakau yueyo sabirio gi dakika 16 kik dhi mabor pod wantie kod alipode mamoko. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 633 833. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Ingeni wasetieko order meki, koro wan. Winjauru. I'm cancelling the order. Okada timo tich kodu. Idwa puonjo kulwant kaur gimonego benotimo. Ing'e ni ano kadwa winjo gima iniwacho kata matin. Dhiyo mondo ikel baba uka. Anadwaro ni mondo enone kaka eno piedho nyathine yo marach kama. Anakwayi ni mondo ing'won na kiyie. Gimoro amora ka tek mohinga an. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo jodak e gweng' ma Usoma e sub county ma Kisumu West obago ng'anyo ka giyuago rach mar apaya mawuok Ikomi kochomo pipeline. Jodak wacho ni apaya no ma itiyo godo gi loche mag mo okethore marach mokalo kendo keto ngimagi kama tek. Gikwayo piny owacho mondo olosnegi apaya no ma okelo ng'ikruok ne yoregi mag yuto. Hakuna kwa siku hii. Atiyo pipeline e yor pikipiki. Inyalo yudo ni chieng' moro achiel nating'o customer achiel kodhi nyuol. Awuotho kode ndarani ka ating'o gi ji ariyo. Koro wawuotho mos mos mondo mi achop gi osiptal. Apo ka nyathi ywak, tapenjo to mama mane ting'o ni. Ere kaka nyathi ywak e diere ka? Kare nyadhako osenyuol e toka ka. Chuna ni wang' na tere atera nikech nasewuok na tere osiptal. To ma en ndara, adiri king'iye, to ma ndara mowinjore walu. To ka ndara ni en gima onego walu, en adiri makende ni king'iyo ndara, en pi, an awuon. Ok anyalo rwako gambut nikech pi donjo i gambut. Koro chuna na arwuotho minyuol nikech koro arwuotho gi tienda lilo, mane ka winjore. Kane nyuola, higa 2002 ndara ni pok olosi. An achiew wang'a oyepa yudo ndara ni kachal kama. Ndara ni so pesa mang'eny jothuru oso pesa mang'eny. Milionde to pesa go kwane. Ndara onego bed ni loso nikech kata kampuni gi gin ka. Jowa ok ondike kampuni gi ndara bok losi. Pesa to gisoyo nyaka biches nitie. Lose uru ndara. Ndara ni ne Savoa kata konyuola na yudo ko Savoa. To sani nyaka ne pipeline donj ka. Nyaka ne Coca-Cola donj ka. Ndara en puodho. To sirikal mano wayiero be nene anena to gisugli kae. Mane momiyo wawuok kaka jogweng' ni mondo wayud kaka wang'isgi ni ok wadwar wach mar gari mondo ringe ndarane. Ko Kisumu wadhi nyaka e kaunti ma Nakuru kama od thieth maduong' ma Nakuru ochako bedo e nyong'ong'a bang' miyo moro ma jahigni 27 ne wito ngimane sama ne okonyore e yor pala e ward mar timo bero mong'ere gi nyinge ong'ere ni Margaret kata ward no mong'ere ni Margaret Kenyatta ward. Anyuola mar Elizabeth Wairimu owuok oko kaseyo jochiw thieth e kar thieth no kuom yulo e tich kendo ne remiyo gi otanda mar jatuo moyawre e wang' sa. Kaluwore ni jatuo no ne ngimane ni kama rach. Millicent Adhiambo ni kod mathoth. Benson Kinyanjui yande ne ochopo e od thieth maduong' ma Nakuru ka en gi jaod Elizabeth Wairimu chieng' Tich Abich mokalo mondo timne mana nonro mag del kaka pile kaluwore ni ne opek koro kuom jumbe 42. Wairimu kata kamano ne orwaki e ward kaluwore gi chik laktar bang' timo ne nonro kendo wacho ni ne owinjore timne bero mapiyo kaka nyalore. Nikimleta huku siku kwa hata anakuja apewe mtoto. Tulikuwa nakuja tujue ni kwa nini siku zimeenda hivyo. Na aski uchungu. Familia nolero ni bang' thuolo manok ne onyisgi ni biro timne jatuo gi bero kinyne mane en ngeso tarik 19 kendo noyienegi mar bedo kod jatuo gi e ward. Ewi mano giyango ni kanochopo chieng' ngeso no, Wairimu notimne bero kuom hawi marach nochako bedo gi midhiero matamre gi nono kendo wito ngimane thuolo machuok bang'e gino ma omiyo giseyo od thiedhno ni kata obedo ni jatuogi ne dwaro kony mapiyo, od thiedhno ne odeko miyo otanda mag jotuo mangimagi ni kumarach. Ninataka kujua hiyo complication, ninataka kujua mtoto wangu atafanyiwe postmortem. Niko hapa kusimama imara ili
mtoto mwingine asikufe kwa hii hospitali. Ilikuwa ni either mtoto ama mama. Nikashindwa, kwani siku hizi kunaenda aje? Si wangeniuliza mimi kwanza ni nani waokoe nani? Jatend migao mathieth kaunti ma Nakuru Roslyn Mungai korka koreto yango ni Wairimu notimne bero kar saa 4 mar okinyi. Kuma noduogo ochako bedo gi midhiero kar saa 5 onyango tok nosetimne bero, kata kamano od thiethno ne ok oyudo tanda man thuolo e wod ma jotuo heore nyaka ne ochopo saa 9 odhiambo, kama Wairimu ne oduogo wito ngimane kar saa 11 mar odhiambo. Wakati huo wote alikuwa kwa ventilator hapa kwa theater. Ndio wakati kitanda ya ICU ilipatikana na ikakuwa tayari, ndio akahamishwa. Familia mar Wairimu koro dwaro duoko maliu e wito mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. En gima lisne gamar alfario prero kod abich kod lokruok moseketi sekta mar thieth mine pod medo wito ngimagi kinde mag dhi konyore. En geno mara ne sirikal mar kaunti kata chenro mag thieth e od thiethno gi joma ochung' ne wachne obiro rango mar mondo mi en gima kik nyal kata kik hiny timore ne joma mine kata gi nyithindegi. Ka wadhi nyime kendo e wach moro en ni koth mapek mane goyo gweng' mopogore kata gwenge mopogore kaunti ma Nairobi okelo midhiero mag mwandu ma okethore kod joma wito ngimagi. Miyo moro gi nyithinde 2 wito ngimagi tok lo osienyore ma kidi olwar e odgi e kar dak ma Mradi mantiere Mathare. Cynthia Onyango olimo kar dakno kendo dwani mondo mi watudre kode achiel kachiel e yor simb ong'we yamo. Cynthia, ponono ni inyalo winja ng'eyo ni oken wuoth mayot musebedo go kinyi makawuono jalo mana nyisa ne chal mar bang' koth e gwenge mag Mathare. Chalo nade gi kinde ni to report mar miyo ma wito ngimane kod nyithindo chalo nade gi sani? Awinji maber ahinya aloso kodi gi sani an kamoro ni Mukuru kwa Ruben but kamoro miluongo ni Mombasa Road, ma bende wachopo neno kaka koth magochwe kinde manyoro ohinyo jodak. Gi sani kama wantiere Central pi odaro ji, oula dag minyago much kendo odaro ji, dhano utegi pi opong', nyithindo dong' ka nigi midekre, mine kia kata nigi chiem kanye gi nyithindo. Koro ng'enyne en ni dhano nigi midhiero e kar dak ma Mukuru kwa Ruben, kendo kata mana gi sani mwaloso ni dhano pod ochung' gi gik moko, jomoko dar nikech gikia kata ni koro gichak kanye, ma ok en gima ne gigeno. Kata kamano wuothwa mokwongo ne walimo Mathare 4 kama ne wayudo ote moro ni miyo moro odiochieng' manyoro kaluwore kod koth kidi moro nolwar, kata kamano nolwar e wi od mama ni kinde mane gitedo e dier otieno nyoro gimoro kar saa 1 kochino saa 2 kanyo. Miyo no kata kamano kuom hawi marach ne owito ngimane kanyo kaachiel kod nyithinde 2. Bende kwatemo nono mos miyo ni en ng'ama ndalo machuok mane dwe ma wachako ni ne owuok Mombasa kaluwore gi weche mwayudo wachore ni ne gin gi pogruok e paro gi jaode, koro ne ochopo mondo ochak ngima manyien gi nyithindegi. Kata kamano owito ngimane. To gimane litne jodak ni en ng'ama kata mana ji pok ong'eyo malong'o, en ng'ama ne korka ochako dak jumbe 2 kende, ma bende en ng'ama gisebedo ka gineno kawuotho koni gi koni kamanyo gi barua, manyo kaka onyalo konyre gi nyathi, mak mana ni gi sani en ng'ama koro ngimane oseng'adre kamano. Kata kamano Sintos bende wayudo thuolo mar wuoyo gi MCA maduong'no Abel Tito ma onyisowa ni en adier gima lit. Owacho ni e gweng' ma Mathare 4 e Nairobi gisebedo ka giyudo chandruok mag koth. Owacho ni ma ok mokwongo, nitiere kinde ma bende kidi nolwar kamano ma ohinyo oganda kendo nodonjone gi malit ahinya. Ka kuom mano giwacho ni gikwayo mana sirikal mondo owuog oko kony jodak, nikech Mathare 4 dhano ok odak maber, dhano odak e tie gode, odak e kite kuonde ma giwacho ni en very risky. To ma ok en mokwongo, koro gikorgi iyuak ayuaka ni mondo sirikal owuog oko mondo okony oganda, nikech ma e chakruok mar koth to en gima pod dhi nyime. Kata kamano pod wamedo wane kaka ngima chal gi oganda, gima ne otimre otieno manyoro, watemo winjo pachgi, wane gima dhi nyime kaachiel koda ywak mar oganda. Kapo ni abet gi penjo. Erokamano ahinya Cynthia, gi thuolo ni abiro mana weyi mar mondo mi dhi nyime kod chokonwa lipot makamano ma bende kuom geno wabiro yudo e weche manyien mabiro bang'e. Nyakoromogi par ni ma timore kinde ma jolony e kor lwasi nyosechiwo siem mar koth mang'eny ma bende nyigeno ni dhi chwe e dira mokalo kata giko dira mokalo e kinde thuolo mar Easter, ma bende koro sani nenore ni osekelo lal mapek ne oganda ma owito ngimagi kata nyuola mowito jogi kaachiel koda mwandu ma bende
pinyo yuero. Wadhi nyime kod weche manyien kama derepe mapacho ka okwamo do beda kicha ikinde magiriembo e apeini mapacho ko ahinya to e kinde mag oganda kata kinde mag oganda jo Kenya ni safar mawuok kuonde mopogore bang' nyasi mar Pasaka. Kwayo ma kama ogol gi gavana ma Kericho Eric Mutai ka oyuago medruok mag masiche mag apaya e pacho ka. Mutai mabende en jakom mar weche somo e riwruog gavanas ma pacho ka nopodo mamalo kuom ng'eto mare mar chiwo chik manyien ne sirikand counties mondo dhi nyime gi chiwo omenda mag bursaries ne jopuonjre mawuok e anyuola ma ok nyalo. We buried more than 2-3 people. Yesterday was the burial at Chapter and yet we were burying a third-year medical student who died as a result of an accident that happened at Kapatet. My call as the governor of this county during this Easter is a call for all the drivers to be very careful in the highways. Let us protect the lives of our people. We ask our drivers to refrain from drug abuse or any alcohol abuse so that we are able to take our people safely to their destinations. I also ask the police of this county and this country that wherever they are, we're asking them to be very vigilant in the highway, ensure that you man our highways well, check on the vehicles that are carrying excess passengers, then they must also be punished by the law. But above all, I ask the police to be very vigilant. I ask also the drivers to be very vigilant, and even the passengers. If you see a driver is drinking alcohol, and you are in that vehicle, and you are laughing, know that you are laughing towards death. Jolonye weche mag teko maler kata clean energy dwaro mondo ket mene e opara manyime ng'wech mar neno ni piny Kenya obedo mana kod oganda matiyo kod teko maler maong'ere kaka clean kata green energy mana achiel kuom lek madongo 17 ma piny ngima rango kaka mago manyalo kelo lokruok kata dongruok makare. Jafwambo marwa Jojo mamiyo ler mar wachno. Maro matamalo 82 mag oganda e kaunti ma Migori pod tiyo kod yiene tedo kaka kod lipot mar kweno mar oganda mar 2019. Yien achiel kuom tekogo ma nonro wacho ni ok ler kendo kelo midhiero mopogore ma oting'o muya medendo kaka carbon, muya makelo tuoche kod lokruok mar kor lwasi. Neno ni oganda tiyo kod teko maler, teko ma bende koro inyalo nuo tiyo godo ma idendo kaka renewable energy en lek mar piny Kenya kod pinje duto e piny mangima. Nyawacho ni watemo kaka Kenya, kaka Migori, to pod ok wachopo kama onego bed ni wachope. King'iyo climate action for example, iyudo ka yes nitiere efforts mag curbing climate change, but at the local level mano onge. Bo iyudo ka gin gik miwuoya e conferences, e meetings, lakini koro kibire ground tiyudo ka wach no onge. Lipode yango ni joma mine ema yudo hinyruok mathoth ma oting'o tuoche nikech gin ma githoro tiyo kod yien e kinde mathoth. Chieng' moro gotieno napo ka wiya nobara ma collapse. Ne oketa into series mag thieth to gi testing nikech ne ging'iyo background kama hypertension ni ne nyalo aye at that age. To nowach ni nikech I have a lot of carbon in the body. Muya mawuok kuom yien ma idendo kaka carbon en achiel kuom muyago ma bende tudo kod lokruok mar kor lwasi. Joma mine nitiere kod ting' maduong' e ng'wech mar neno ni oganda tiyo kod teko maler ma bende dendo kaka green energy. Penjo maduong' en to bende joma mine osenywandi makare e ng'wech mar tiyo kod teko maler, to inga mane mamiyo joma mine pod ok nyal tiyo kod teko maler. Kinde mang'eny giseng'e ni yien kata makaa mitedogo, lakini ok ging'eyo ni nitiere better alternatives ma ginyalo tiyogo ma is clean ma kendo konyo ngima margi. Awareness pod onge maber nikech yudo ka ng'enygi ok yud trainings, yudo ka ng'enygi ok yud nafas mondo gidhie kata conferences matimore mag climate change kata green energy. Christine Auma bende gwego mag Suna West wach nengo mamalo mar teko maler kaachiel kod koso ng'eyo osemiyo mine mathoth ok nyal tiyo kod teko maler. To ng'eny mine gini pod chando nikech samoro sana dala koni yudo ka yuto ni piny.
to iyudo ka briquettes gi, pallets gi nyakang' ne nyiewgi mondo okonyi e yo mowinjore. Koro yuto mani piny ni to ging'iyo. E okang' mane joma mine koro tiyo kod teko maler e kaunti ma Migori, riwruokno mong'ere kaka Women in Cold Chain and Renewable Energy dhi nyime kod jolo joma mine e tiyo kod teko maler e kaunti ma Migori. Jatati riwruokno ma Women in Cold Chain and Renewable Energy Fido Kenso Chieng' wach ni gidhi nyime kod chenro mar golo teko maler e gwego mag Nyailinga e sub-county ma Suna West ka gitiyo kod yugi mawuok e kembego mag Niang' kod mamoko. Osebedo sideline e gik mang'eny. Iyudo ka kata ka tije machalo kaka mag sustainable energy, green energy gionge. Kidhi kata department mar energy ibo yudo ka mine mantie kacha tin. Ochieng' wacho ni e bwo chendoni bende gidhi miyo joma mine maromo 50,000 jiko ma itedo godo mondo koro konyi duoko piny kwan mine ma pod tiyo kod yien e yorego mag tedo. Kuom clean energy wan gi briquettes, wan gi pellets, wan gi kendo jiko miluongo ni Mimi Moto modwa install ne mine 50,000 e Migori County. Chenro ni mane koro gando tiyo kod teko maler ok get mana joma mine kende kaunti ma Migori, to bende koro geto sikunde mopogore opogore kaunti ma Migori ma nyaka sani pod tiyo kod yien e yorego mag tedo. Inno ka sikunde, osiptende mane Migori County iyudo ka sani pod gitiyo gi maka kata yien. The time will be on with the production. There's a percentage of our income that we give back to the society, and we do that through the NGOs, CBOs, the foundations. That's in the area of a cold chain aspect of it. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gero ot en gino ma jo Kenya omiyo maino ahinya e bombe kod gwenge kata bedo ni chal mar ngima idho kendo miyo gedo bedo matek. Mano emomiyo Laurent Miraji jadak e kaunti ma Taita Taveta obuogo ji mang'eny bang' gero od orofa e wi yien ka moko pako were mare e wi gedo makamano. E geng apaya ma Mwatate Taveta ne jawuoth matiyo kod yorni biro romo kod yien ma oselokore kar dak mar Laurent Miraji. Pambana ile kidogo kidogo tu, nilianza hapa na pale. So ni muda mrefu tu nimejenga mji zaidi ya miaka 3, nikipambana na vibarua huku na kule, mapato nikipata kile nimepata naekeza msumari nini material. So mali nimefikia sahii imebaki tu finishing, naenda nikiendelea na finishing. Kairange mabor ibiro paro ni wiyien ni en od winyo, kata kamano ma en od orofa mane oger kod bao. Ka en gedo madwaro lony mamalo mondo ochal kamae kendo wuon go wacho ni osetimo kinda elose. Kwa hivyo waga ni nzuri sana kwa takti wageni. Hata sisi wenyewe pia waga tunaifurahiaga, sasa tunakuja hapa hivi, tunakuja tunatulia, unaona. Wakati kuna mpira hapa hivi uwanjani, maana hapa pia kuna mpira kuna uwanja wa mpira. Basi watu waga wanajaa hapa hivi, wanakula makahawa, wakula miwa, wanakula miwa. Usiku inawaka taa, wenyewe sasa hivi wanafurahia. Wanasema si nini tena, si mambo la jaba. Hii ni mambo kweli ni true. Kwa hivyo tunasema tafadhalini wa Kenya, supporting arts. Hasa mawaziri wetu wa tourism and management, tunaomba uweze kufika eneo hili. Odni osebedo ka ywayo welo gino majiwo sekta mar limbe. Ahinya jodak kod jolimbe madhie kar rito le mag bungu mar Savo West kod Amboseli. So niliamua kujituma na nikaangalia mti, niliupigia mahesabu mara mingi sana. So niliutembelea kwa muda, nikaketi chini, nikapiga mahesabu, na unajua ufundi ni paka hesabu. Tushike mkono katika hii sanaa, kwa maana ni moja kati ya zile sanaa. Giesani, kwayo igolo ne serikal mar kaunti ma Taita Taveta kokale migao mar limbe, mar yango ot makamaka ka achiel kuom gigo maywayo jolimbe ka opogore kod kar rito le mar Savo. Isaac Okech, Ramogi TV. Ero kamana nya Isaac mano sitori kata sigana mamit de kendo wageno ne yuak mare biro chopo ne migao kaloro ni en gima ok yudo yot
kendo ponono ni otiyo kod lony mare matimo gima kamano en gima nego beni kelo ne kony kendo rwako welo e piny Kenya mana kaka onene picha makamano. Wadhi nyime kama lala kod dok chien e yore uchumi orwako dho wedhe mokiewo kod piny Uganda kaluwore kod ywaruok madhi nyime kindgi kod jolupo ma Kenya. E tielo mar ariyo mar sigana makende mar Kion Koinam, Cynthia Onyango miyowa ranyisi mar chal e yore ohala e kinde ma ywaruok mochuo chieng' to pod dhi nyime e dho wedhegi. Dho wedhe ma Usenge, Uhanya kachiel kod Uaria medo kwano lal kod dok chien e yore mag ochumi kaluwore kod ywaruok madhi nyime kind jolupo magi kod jolweny ma Uganda. Priska Osimo ma osebedo ja ohala e dho wath ma Uhanya kuom higni mohew 30 kendo ne ni kod yedhi 5 wacho ni sani lwete odong' nono kaluwore kod meko ma kinde ka kinde. Asebedo dho nam ni mok tin ne higni 30 to sani asefilisi kanan gi yedhi 5 adong' gi yie achiel ok anyal kata manage mondo mi alos gogo. Ki pango nam kodhi kose maki idwaro 50 gogo onge gisiko kuro haya gie sani kokwa wuondre jowa mang'eny oseringo odhi bijes ma Uganda nikech meko manie area makaeni okwanyalo. Steve Juma ma en jalupo kendo wuonie e dho wath ma Usenge wacho ni midhiero ni okelo pek kaluwore ni kinde ma omak yiethgi chuno gi nyaka giwargi kod omenda ma ok tin ne 50,000 kuom yie ka yie kaka chik ma oketnegi kod jolweny go. Gin jolweny gin ka gimaki kod ogricho sana gin gikawo giku to gitamre then uchako bagin koweni gigo tigolo 50,000 afu an gi ja marine to an gi ja revenue en komaki to dwaro ni mondo igol 30,000 to gikigo weni aweya betri wagi tache wago dongi pi to ken ko lo to gikawo lope wago wang'o lope wakage ni ndope gogo wang'o gi mawa fuende wakeni ko lo wadhi gi fuel lita 200 lita 150 160. Ywak Priska kod Steve yudo sir kowuok kuom jagoro matin mar dho wath ma Usenge Evans Otieno mayango ni dho wath ma Usenge kende e higa achiel mokalo osemaki yiethgi mohewo 100. Namba mag yiedhiwa mosemak are more than 100. To yiedhigi imakogi tiwarogi which there is penalty ma jirendewa ma Uganda gojo kinde momaki yiedhigi. Koro gi nyaka sama wantie ni the latest number mapok oduogo ma ni Uganda gin yiedhi 8 kawuok Usenge BMU. Gitieko ji ground kedhi beaches ngamanyon gi yedhi 20 idono dongi yie achiel kata yedhi 3 kech omake bool chune no uso moko mondo wargo mo ken ngama no holo loan chunya ko usgi go duok loan koro jirumo lal makama koro ridore kendo mako nyaka johala mag rech kod otende matindo maywago nok mar rech kod bei mani malo mokalo magiwacho ni nuro yoregi mag yuto. Mako jonam koro rech madongo ok wanyal yudo. Koro ing'eni jowa gichandore maka gibiro ka to pesa ma kata gichule nam kucha mondo gikal magichop ka chuno ni bech rech nyaka idhi. Koro wan johala matindo gi wahinyore nikech koro imiyi rech e nengo man malo makidhi uso to gimiyude malong'o onge. Ne wakawo rech gi siling 100 maka ndalo moidho to 120. Sani rech siling 250 kilo. Jotelogi kata kamano kwedo weche maliekore ni jonam tiyo kod gig kiluwa maricho emomiyo imakogi. Giwacho ni ywaruok makama sani koro miyo dho wedhe makoni dong' nono kaluwore ni jolupo sani dar kendo dhi e piny Uganda. Uganda nowacho ni Jo-Kenya tiyo gi gik maricho men osram kod net maduong'. Koro ne gidwa ni chule 2,000 tinawo to gimako. Koro sani kendo gichenjo system nwanyiew nam 41,000 per month tilupo gi the same gik mane giwacho ni richo. E sani chuno jolupo mondo manre kod omenda makore chwe ma ok tin ne siling 50,000 pesa ma Kenya eka yiene gi lupo e nam lolwe. Kionge gi 50,000 akipange bo dhi nam kose dhi nam kuchoka rech oduogogo kikosi ni nam no marach mag jolweny mag marine mag revenue Uganda oli nam no. Jolupo gi ywak ni dho wedhe makaluo mokiewo gi piny Uganda dong' nono
kaluore kod midhiero ni. Sani dong' ka yedhi onge uhanya. Giyien yedhi wa mondo donji Uganda iye. To migi pesa to dak kuro. Nitie jowa modak kuro sani mang'eny. Modak iye go. Tiyo mna gi taya mag wacho ndrachni. Tiyo mna gi nede wagi. Sani giwacho ni wachul gi 42,200 ma transaction. Twatiyo monthly. Giwacho ni pek en mar ng'eyo tong' mar piny Kenya kod Uganda kaluore ni jolweny go biro nyaka machiegni kodgi e dho wedhegi. Giwacho ni wadhi pigi gi kocha. To kata okidhi. To gihawi nyaka Mageta. Ama itie got moro nkaeni sandaka gibiro. Giwacho ni Kenya onge nam. Koro wakien nambwa ni kara wan marwa gikanye ket wanto gimako gidonjo nyaka kenjwa ka. Koro kenjwa ka gidonja te gimako wanya kenjwa ka ki raise complaint be onge gima itemre. E ywakgi gibiwo seyo makende ne sirikand piny Kenya ni ok osebedo kadeo jo Kenya malupo e nam lolwe. A Ugandan komake Kenya ka kata ka by mistake omake gi jowa gi Bukele tido no office te work i district level biro handle case ma Uganda di. To wan jo Kenya komakwa Uganda kata ng'ama wuok kata jadungo ok nyal wuok odhi owinjie wach to omaki nang'o. Kata kamano etwakwa kod apisa maduong' ma otelo ne jochiw arita e nam lolwe mabende ong'ere kaka Coast Guard e gwenge ma Nyanza, Lieutenant Commander Mwalimu Mwinyi ma watwakgo e yor simo owacho ni en adieri ni jolweny ma Uganda yande donjo e piny Kenya kendo mako jolupo kata kamano sani kwano dok chien. It's true, it used to happen, but nowadays since the coming of the Coast Guard, if they do it, it's very rare. But it used to be a normal thing. But nowadays they don't. The recent one which happened, they came to Sumba Island and we were able to intercept them. In fact, that one prompted some disciplinary measures to those who came to Kenya and arrested our people. Bende, ukwayo jolupo mondo ket maino e timo kilwa makare, kinde magin bende gitemo kedo kod midhiero no. So what I can encourage them is to wear life jackets, to follow the rules which are required for sustainable fishery. Coast Guard currently, in terms of strength and whatever, we are very low. We are trying to get some more people to work because the area is as small as we can, when we term it is 6% in terms of statistically, it's still a big area to man. Jolupo gi kachiel kod johala oriwo duondgi kendo kwayo sirikand piny Kenya mondo wuog oko kendo kel kwe kind jolupo ma Kenya kachiel kod tend piny Uganda mondo yore ohala mag dho wedhe makaluo oduoge wang'e. Wegi yedhi gi okawo loans. Gikelonwa pek. Wan kaka nyaka mon man nyithindo universities, campus. Ting'eni counties abich mopakana gi namgi. Backbone wa mar economy en mana nam. Sama gitamo e nam, gihinda gimra amora matimre kar kae gi ketho. Otegi makende gichimo ne jatend piny William Ruto kachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga magikwayo mondo odonjre ywaruok mochuo chieng' kindgi kod jolweny makoro kelo lal e ochumi mapachoka. En osiep bwanani. En osiep ker majirani ni. Ker majirani ni chalni makoro tiyo wa e Kenya koni. Akwaye noting'o muma kowacho no bro rito borders ma Kenya. Kata ka gisungo anang' mo en 7%. Oritnwa 7% ni. Wakwa nyaka former Prime Minister Gwambo mentie kado winja. Sama ni sirikal ni gimokwanwa maduong' security. President marwa owuonwa gi joka mondo wenwa nam nikech nam ni emopidho wa kawan mondi liete. An achiel liel ma over 20 years. To nyithinda odak nasepidho mana gi wach rech ni. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura ma Bondo, Siaya County. Erokamano nya Cynthia Onyango kuom medo tang'onwa chal mar dho wedhe mathoth makaluo ka kamanya Ramogi kanyo bende emakelo yweyo machielo mar weche manyien pod wadong' koda weche mamoko ma wakelo ni tok yweyo makamano saa 7:48. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just
do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machiegni pau tuke duol makedo kod yedhe mamero jina kada obago piem mag ng'wech mokelo kanyakla jong'wech mawuok e pinje kare pachoka gi piny mar Uganda. Kaka jafwambo mar West Talero, piem makamagi obagi ka tiegruok ma Busia kendo ywayo ji maromo 350. Okinyi mang'ich, jong'wech mohingo 350 mawuok e piny Kenya kod Uganda ochopo e kar tiegruok ma Busia kama piem mar ng'weye mag cross border run tielo mar 5 timore e kaunti ma Busia. Thoth jong'wech manochopo e piem makamago nitiere kod geno ni kokalo kuom riwruoge pinje ariyogo winjruok biro medore ka migawo mar weche tuke biro tiego talanta margi. Jakanyo e duol mochung'ne kedo kod teko mag yedhe mamero ji na kada e kaunti ma Busia, Zenka Wekesa owacho ni ng'wego biro konyo duoko chien tiyo kod yedhe mamero ji e kiewo mag pinje ariyogo. Uhusiano wa Kenya na Uganda, kwa mambo ya kudhibiti pombe na dawa za kulevya, tunaamini itakuwa imeimarika through this marathon. Jogo ma ochano piem makamagi wacho ni kopogore kod loso ng'iyo maber e kindgi, agenda gi bende en tiego ohala empaka. Niko hapa kwa sababu ya marathon ya cross border ambao inaleta uhusiano pamoja na wale wetu wenzetu wa across the border pamoja na Kenya. Na kuambia kukimbia ni physical fitness ambayo sasa haya magonjwa ambayo tunapata kutoka tumekaa itaenda. Actually italeta uwiano mzuri, manake kama leo tumekuja Kenya, wacha niseme tumekuja Kenya
maybe next year tunaomba waandalizi labda waipeleke Tanzania ama waipeleke Uganda. Sasa unajua sisi wakimbiaji, sasa tukikuwa na wakimbiaji kutoka Kenya, tukikuwa na wakimbiaji kutoka Kenya na ama kutoka Tanzania, so ndio inaleta uwiano, maana tunajuana, sasa tuwezi leta uhasama. Hapa ndo utaona wakimbiaji wale wadogo, nimeona watu wadogo hapa wa Kenya ambao watakimbia, alafu watamulikwa kwenye vyombo vya habari hapa hivi. Niko hapa kwa sababu ya kushirikiana na hii mbio ya border race. Hii nilisikia wakitangaza na nikaona ni vyema nikuje, nikimbie, nijaribu. Niweze kumsaidia mamangu apate kazi hata na mandugu zangu. Esther Ojwang, Ramogi TV. Kawadhi jimeni John Korir olonda chawadi giwesi Koril kendo loyong wekinda mag Boston Marathon mane obage piny mar Amerika bang' migo kuom seche 2 dakika 4 gi nyiriri 45. Sharon Lokedi notieke thuolo mokwongo e kidieny mar Wakeini mbele Ellen Obiri gi Yamlez mawuok e piny mar Ethiopia. And they're all racing the way that they think gives them the best